Riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation nochopo kaunti ma Meru odiechieng' ma kawuono chwalo sir ne timbe mayudore e kauntino. Riwruogno kokalo kuom jotelo margi matelo ne weche mag tuke Michael Odari nochiwo sir mag lep tugo, opiche, gloves mag jogol kaachiel gi nede mag jogol ne timbe mag Black Panther gi Galaxy FC maduto tugo e leagues makono. Kanowuoyo gi jofwambo, jatugo machon mar Gor Mahia Moses Dube Odhiambo okwayo sir ne jotugo matindo kasiro kony ni Omolo mowacho ni Omolo timo negi kony maber kendo kwayo jotugo e kor gwenge mapacho kaka yor gero mich margi. Omolo okelo negi jesi mondo nyithindo obed ni ginyalo bedo nyithindo maber, giwe madho kong'o, giwe madho njaga, kendo jotelo maber en jatelo mamiyo nyithindo jesi, ok en jatelo mamiyo nyithindo bede ka betre ka nego jowetegi. Nashukuru kwanza kwa ujio wenu wageni wetu, na zawadi ndogo umetuletea. Si ndogo kwetu, ni kubwa kwa timu kama hizi za mashinani huku Meru. First of all, talent iko Kenya, talent iko Meru. Na kunecha talent si kitu ngumu na si rahisi pia. Ni dedication yako kama coach, kama mkufunzi, kuanzia chini. Unaweza pata mtu ambaye hajui mpira but ako na ile tamaa ya kwenda kujua kucheza mpira. Usimnyime, mpatie hiyo nafasi. You never know. Huyo ambaye unamdharau saa hii, kumbe ndiye atakuja kusaidia baadaye.